kila mara. Minodo gai mar Azimio Aida Odinga hoyo chuny johera mag Azimio kuom gino mowacho ni onge lala mane giyudo e yiero mokalo. Bende owacho ni johera go nego jiw jotelo mane giyiero kendo tiyo kodgi kanyakla. Kanolose nyasi mar yango sikund sekondar manyiri ma ochake Dr. Aida Odinga Sanga, Mama Aida oseyo moko kuom jotelo ma obedo tenge gi dongruok makaluo. Mama Aida osingo siro somo makare no jopuonjre manyiri mabiro somo e skund sekondar ma bende odhialego gi jod bura ma Ugunja Opio Wandai. Mondo kik uketha job Dr. Aida Odinga girls dance. I know we are in a difficult time right now. Many people think that they have lost it. You have not lost anything. In our area here, with Orengo as the governor, Dr. Buru as the senator, Opio and I as a member of parliament, plus others. Omwende Wichiedano as the MCA of the area. What else do you miss? What else do we miss? In an opinion, Oko churi ni la trika moro ni home trika moro ni ipa ko kat mabedi kia ni iya nyuri ki jo adu ni modeko ngeni ni modeko ilondo ni modo miti. You don't need that. Ya waje luoya wasunga uno no dikanye ape nyu sunga manju no dikanye moje moko di londore ma endenyo manadi machando ji.